mola meso marka weche manyen kain kanyo sa aparo mamidhiambo inyalo yudo wakanya chiel kokalo mbui marwa mopogore kaka mano mar Facebook Kala TV live bende inyalo yudo wakanya mbui marwa mar YouTube Kala TV, mano mar X Kala TV kachiel koda mano mar TikTok Kala TV. Entolo makede makaw marwa keni machigni mondo mi wayudo kanyo mago motimore e kor gwengewa mopogore do chiengni makawuono. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto oro chiengno manyoro no wuok oko tumusuo koda kamoko kuom jotelo go mabende koro to nie kwetho makwedo piny owacho mare ma wacho ni okosebedo katiyo maber ne oganda ma pacho kae. Ruto koro to wacho ni jotelo go semana bedo ka goyo siasa maricho mag nyaya kwede mag dhoudi kendo osebedo mana ka kwedo moko kuom chenro mage mag dongruoge ma osebedo ka okelo ne oganda jopiny. Ruto mabende loso kamano e kaunti no ma Nairobi mane kar dak Malang'ata kachiel koda kamano ma Kibra bende koro to wacho ne oganda ma pacho kae mondo mi oyo bedo mabor koda ka jotelo makamago. Kabende Ruto koro to singo mar biro medo kelo chenro mopogore mag dongruoge ne oganda jopiny mana kaka ne osingo e higa mar 2022. Sasa niwaulize, najua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati nikunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, agenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi. Mnawajua ati mpango hawana, agenda hawana, sera, agenda, maono, hata akili. Salala. Ni kweli ama si kweli bana? Sasa niwaulize watu wa Kanairo, kama wangekuwa na akili si wangewacha matusi watu waambie sera yao? Kama wangekuwa na akili si wangewacha kiburi watu waambie sera yao? Kama wako na akili si wangewacha chuki watupatie maono yao? Kwa hivyo agenda hawana, mpango, maono, sera, agenda, hata akili. Basi hiyo ndio story yao. Nairobi oye! Nairobi oye! Moko kuom jotelo go mawuok e kaunti ma Nairobi mabende koro tuneni koda ka jatend piny owacho Laktar William Ruto amano kama oting'o seneta mogwel e kaunti no amano Mikai Karen Nyamu koro to ne owuok oko kendo osingo mar biro tiyo kanyakla koda ka Laktar William Ruto kagisiro moko kuom chenro mage mabende koro to en godo mag dongruok ne oganda ma pacho ka. Jotelo kane loso to yango ni Ruto osetiyo matek mokalo mar neno ni obero piny Kenya kendo chenro mopogore mag dongruok osechopo kare ne oganda e pacho kaeri. Bende koro to gisingo ni gibiro chung' kode motegno ka gisiro lwedo e dwaro mare mar bedo ker e ondamo mar ariyo mane yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Ebu nione tutam ya rais. Lang'ata. Mwenye macho haambiwi tazama. Hii manyumba yote haijajengewa mtu mwingine. Ni nyinyi ambaye mtakuja kuishi hapo. Tunasema asante sana rais kwa tukupenda na kutujali. Na sisi tutatembea na wewe hadi mwisho. Wakati unapanga hii mambo Kenya, na mimi napanga Kanairo. Lang'ata hoye! Nairobi hoye! Mheshimiwa Rais, Wakenya wamekubali. Lazima kazi iwe kitu cha mbele
kuliko makelele. Watu wa Nairobi wameona kazi kubwa unayofanya, na Nairobi wameamua pia kwa uongozi wa Nairobi lazima tuweke watu wanaifanya hiyo kazi. Tutam ya rais tafadhali, tutam. Hakuna rais ameleta maendeleo Kenya kama huyu rais. Iko rais ameleta maendeleo kama huyu? Na sasa tutambandika, tumuite rais wa mawe. Kazi yake ni kuwekelea mawe, anawekelea mawe, anapandisha vijana juu. Kwa hivyo tunataka maendeleo. Your Excellency, tunafurahia hii maendeleo. Tangu uhuru hakuna maendeleo imefanywa Kenya kama ile ambayo umeleta. Kwa hivyo tunakushukuru na tunasema tutam siku zote. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto odiochieng'ni ma kawuono ne jobago romo makende koda jotelo mawuok e kaunti no ma Kirinyaga. Romo ma bende no bagie par jot mar ker bure Nairobi. Ka romo ma kamano no yore koda jotelo mopogore opogore kama oting'o nyaka jalup ker Ngire Kithure Kindiki. Jatend piny Kenya kane loso koro to yango ni uchumi ma pacho kaeri sani koro to ber ka ipimo koda ka ndalo machien. Bende ker Ruto koro to nyiero jotelo go mayande ne osebedo kawacho ni piny Kenya koro to ok bitiyo kochulo gope magin godo ka koro to singo ni gope makamago piny owacho mare mar Kenya Kwanza biro neno ni otieko. E seche nogo bende ker Ruto koro to yango ni bench bolea sani koro to duogo nyaka 2,000 ka ipimo koda ka 5,000 mabiro ni use e kinde machien. Ilikuwa 2022. Today it is a world of a difference. Ni mnanielewa? Ile inflation ilikuwa 9.6, leo ni 4.5. Dola ambayo ilikuwa imefika 164, 165, leo dola ni 129. Interest rate ambayo ilikuwa 18%, leo interest rate ya 91 treasury bill ni chini ya 9%. Hii Kenya ambayo ilikuwa imesemekana itakosa kulipa deni, nchi 6 ambayo ilikuwa itashindwa kulipa deni: Kenya, Ethiopia, Zambia, Ghana, Chad, walikuwa wamesema watashindwa kulipa madeni. Ile nchi zingine zote zilishindwa kulipa, Kenya peke yake haikushindwa kulipa. Leo mbolea Kenya inauzwa 2,500 everywhere in the Republic of Kenya. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa sukari, wakulima wananunua mbolea na 2,500. Ni kweli ama si kweli? Jambo la tatu, nikawaambia tuko na cartels na wakora na brokers wamejazana huko, wananyanyasa wakulima. Nikawaambia hawa nitapambana na wao. Wale walikuwa wanatuibia, mpaka wanatuibia mbolea. Simulisikia hata kuna mwingine alikuwa anatuuzia mawe. Nilimpatia kazi mahali fulani, badala ya kwenda kugawa mbolea ya wananchi, akaenda akasiaga mawe akaweka kwa gunia, anajaribu kupatia wananchi. Wengine walikuwa wanatusumbua huko Western kwa mambo ya sukari. Hata ikafika mahali mkanisikia nikawaambia wengine mambo ni matatu. Mulisikia? Mulisikia nikiwaambia wengine huko mambo ni mangapi? Kwa sababu walikuwa na kiburi mingi. Tenda malarianya mama Saimara kuroto wuokoko kendo ogolo kwayo makende ne oganda jopiny to enya mauke e gwenge ko mag Narok mondo mi oyowere koda ka wacha mar tongo yier ma aoyaye ma osebedo kadhi nyime gwenge makono. Kane giloso koro to giyango ni mae en achiel kuom gino ma osekelo midhiero malich mokalo e pacho kaeri kendo osebedo ka koro to oketho alwora ma pacho ka. Maeri en wach mabende nowachi koda ka Vice Chancellor kata japuonj maduong' mar mbalariany no Ngire Penina Aloo mabende koro to yango ni gin koda ka chenro mabiro neno ni gipidho yiende maromo 10,000 ka bende koro to ogolo kwayo makende no oganda ma pacho kaeri mondo mi oneni opidho yiende mathoth mar neno ni gikonyo e bero alwora ma pacho ka. In the Mau forest,
by the Kenya Forest Services. The only step that is remaining is for Kenya Forest Services to hand over this section of the Mau Forest together with the county government. As a university, we are ready to start rehabilitation of the 250 acres so that we can also be part of the restoration of the Mau forest. The 250 acres, we are targeting to plant about 10,000 trees. We're just waiting for it to be handed over to us by the county government and Kenya Forest Services. My appeal to Narok residents, let us stop cutting trees. Charcoal burning is destroying our forests. And if we destroy our forests, we are not going to get rain. We know that Narok is a rain-scarce county, but we are worsening it by cutting the trees. And if you must cut a tree, my advice to us, cut one tree, but please plant 3, so that you can replace what you have cut. But here is a situation where people are burning charcoal, they are destroying the forest, but they are not replacing those trees. And that's why as a university, we have come out very strongly working in this project of greening Narok County to see whether we can enhance the forest cover in Narok County. The rate at which we are destroying the Mau forest, we don't know the damage that we are causing to this county and even to the country at large. If we clear the Mau, even the Mara River will be gone. And imagine Mara River is where the wild beast migration takes place. Thousands and millions of tourists come to the Mara River to just see this spectacle called the 7th wonder of the world. The moment the Mara River dries, the wild beast, I'm an ecologist, and I know that when they detect that there's no water, they will not come to the Mara. And if the Mara dries and there's no wild beast migration, it means that even tourism, we'll not be talking about tourism in the Mara Game Reserve. So whatever revenue that we are getting from the tourism, we are going to destroy that and we are going to cut on that. So how will Narok County survive without tourism, bringing the revenue that they are bringing? Please let us conserve the Mau forest, let us conserve the Mara River, let us conserve our tourism. Kawadhi nyake kaunti ma Homa Bay ni moko kuom rowere kowuok e kar chungo od bura ma Kasipul mane kaunti no ma Homa Bay koro to wuok oko kendo seyo malich mokalo moko kuom josiasa magiwacho ni osebedo katiyo marach koda ka rowere e pacho kaeri mar kelo tulo kendo chocho wechego mag arita kwe to ahinya e rombego mag siasa ma osebedi ka ibago e pacho ka. Rowere go kane loso koro to wacho ni rowere ma pacho kaeri nyaka koro to neni ochiwne gi luor mowinjore ka bende koro to giyango ni ok gibiyie mondo mi josiasa wuog oko mar tiyo marach koda ka rowere e sechego eko ma bende koro to gidwaro mondo mi roweregi obi osirgi e mano kochopo e yiero maduong' e higa mar 2027. Rowere go bende ogolo kwayo makende ne rowere wetegi mondo mi oyie obed mabor kendo othegre koda ka josiasa makamago ka bende koro to gikwayo kwe makende mondo mi obedie pacho kae mangima ka ji ikore ne yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. For us to stop the hooliganism, for us to stop the usage of our young people to cause chaos and mayhem during the elections, we can engage them by ensuring that they have been fully empowered, they have been given money to do small-scale businesses, to do small farming, to do small businesses. That is the only way that we can ensure that we have a clean society. I want to urge our political class that we can find other better ways, because the kind of goonism which is cropping into our politics is not welcoming. So we are asking our political class that let us find a way of empowering our young people so that they can get very meaningful things to do instead of engaging into this kind of chaos and goonism in the politics we are doing as a nation. There are other constituencies where goons are the order of the day. But I want to advise the leaders that are using our young men and women and giving them 1,000 and 2,000, that consider that if that was your child, would you be happy? We want you to empower these youths, give them a source of living, and then let them come back to you when they are able to also assist you and assist the other youth. Instead of taking them some as young as Form 4, introducing them to hooliganism and making them to participate in crime.
Giwacha mar rowere kuwuok e kaunti no ma Homa Bay mane kar chung'o bura ma Kasipul ma bende koro to kwayo kwe makende kendo kwedo josiasa go mosebedo katiyo marach koda ka rowere pachoka ema chopa e giko mar kelo ni weche manyien kaka ne wakelo nigi yud weche gi kika chiel koda mamoko mathoth kromo kanyo sa chiel mar otieno sa 3 mar otieno koda ka jalendo marwa kata jalendo mari Nelly Achieng' mano kelo ni weche gi lakseche gi enan Brenda Agenyo.